kod omenda mawuok kuom oboke kata certificates ma imiyo jogo matiyo otende mondo mi okonygi e chopo lek mar choko osuru maromo bilion 1.2 e hik omenda 2026 2027 kaka ileronwa gi Jojo makore e kaunti ma Migori. Kuom bajet mar kaunti ma Migori, bajet mar bilion 12.4 mayando sekal ma Migori, kaunti ma Migori geto omenda maromo bilion 1.2 ka kuom osuru ma ichoko e kaunti ma Migori. Kata kamano, geno ma johale kaunti ma Migori en kik medo osuru mamalo manyalo hinyogi e kinde ma kaunti ma Migori geto choko omenda maromo bilion 1.2 ni. Kaka jaswekra kaka ana minadori na uso rabuon. Iyudo ka wuok tich atiwo 50. Tich abich atiwo 50. Mano miya. Ndalo modongi 20 kar osuru kanyo tung'e nwa yawa kar Finance Act require ni kapok jopiny o kapok ochak charge gi rate mag osuru to nyaka penjgi ni alot de kata mana atonga achiel wadwa charge siling 10 uyie koso dagi. So en ma ka dhi biro masani ma this financial year wadhi wuotho gi MCAs wa e ward ka ward ka wapenjo piny ka giyie gik wa propose mabro charge gigo. E kinde maten kaunti ma Migori loso chenro mar dhi kawo pach oganda kawo tende kod paro mar chik mar omenda madhi konyo e yudo osuru maromo bilion 1.2 e hik omenda 2026 nyaka 2027. Osuru mawuok kuonde lop mayudore e bombe e kaunti ma Migori kod omenda mawuok kuom bok kata certificate mar jogo matiyo tende gin mago maten kaunti ma Migori koro geto e kinde ma gimanyo osuru. Director mochung' ne chenro mar choko osuru e kaunti ma Migori Morizo Indo wacho ni nitie lope mathoth e bombe moko osebed ka itime gimoro amora ka sani koro gidhi nyime kod yango wegegi mondo koro ti kod lopego e chenro mag ohala ma bende koro nyalo konyogi e yudo osuru. Lode ma vacant ma ok oger maninda kaunti yudo asara nikech onge ng'ama goyo ohala, onge ng'ama chulo rent and therefore onge osuru mwayude. Koro wadwaro ni plode wate mondo kila mtu ng'ata man gi plot mondo bi o mewa details ne ire gimiluongo ni food handling certificate. Wan gi jowa man go tende, jowa man gi bache, jowa man gi clinics mitede ne jotuo, jowa man gi skunde ma boarding. Kada bed ni higni maromo 2 ma okalo, tend kaunti ma Migori osebedo ka choko osuru mag geto e hik omenda ka hik omenda, pek osebedo e yore mag choko osuru to ahinya sekta mar bodaboda ma nyaka sani nitiere gwenge ma joriemb bodaboda pod ok choko osuru. Boda ka ok anyal ng'eyo maber kata en siasa kata en wich teko, jogi neno ni ging'eny ma kidhiri dondegi to giketo ni pressure. Koro jotelo boluorogi. Koro jotelo manya yo minyalo wuo kodgi. Koro kiwuoyo gi jo apiko ni wasolo osuru kama magi yieni to kiny iyudo ka jasiasa moro luongo jatendgi omiyo gimoro mitbilie jatendgi no chako luongo gi kando yiso gino mana wan ko kwacho solo osuru. Magi biro e kinde ma jodak e kaunti ma Migori dwaro mondo kotend kaunti ma Migori bende oketo okenge mar neno ni osuru mosol duto chopo ne piny owacho kendo ok gidonjo e ofuku ji giwegi. Piny nyaka bed gi chik to chik nyaka wariti. Ka sel loso gimoro amora midwaro gi serikal, ng'ato ere kaka chak duoge toke duogo nyisa ni agol pesa. To an gi kes kata mag joma noseriembe tich ma pod dhi makot jopiny. Oseriembe tich endalagi to pod odhi makot jopiny. Uniform ineno kata makanjogi ing'iewo e duknigi. Ywak osebedo ni moko kuom jotije kaunti ma Migori osebedo ka choko osuru to ok chopi ne kaunti ma Migori. Wan kod kuonde migede mang'eny gimitime renovation to nitiere achudhe wa moko ma gine jotich mag sirikal to giwuotho maonge kipande. Gibiro yudo kigedo to ginyisi ni kamigede ni onego ichul kaunti 100,000 to kwa wuoyo kodi maber to miwalu 30 mondo wagoni rubber stamp. Koro jopiny miyo gi plans gi gigo rubber stamp mabandia kaeto pesa no gidhi gichamo. Wakwayo jopiny ni approval mag gedo ok tim e site. Approval mag gedo itimo e office. George Juma, Ramogi TV, Migori.